pinje moko kapok adonje twak. Odiochieng' ma kawuono nyakwara Muge Jwang'a en odiochieng' mogik ma bende romo mar lokruok mar kor lwasi dhi nyime e piny mar Egypt. Kawuono en odiochieng' mogik. Parni romo ma kama nyakwara Muge Jwang'a en romo ma bende nochako chieng' tarik 6. Kawuono en chieng' tarik 18. Nego bed ni romo ma kamano itieko. Romo ma kamano ma bende idendo kaka COP27 madhi nyime e piny Misri. Odiochieng' ma kawuono biro bedo karumo. Romo ma kamano en e piny Egypt kamong'ere kaka Sharm el Sheikh. Kata kamano nwaseneno kata mana jotelo mopogore opogore mawuok e gwenge, jotelo kata mana mag tend piny Kenya bende nwaneno kanyo kanodhi e romo ma kamano, mano mar chwalo midhiero mopogore opogore ma bende jokanyo kadhe. Nwaneno kata mana governors magwa ma Kaluo, Gladys Wanga bende noyudo thuolo mano mar dhi mano e piny mar Misri mar mondo mi ochop e romo ma kamano. Kok kamano romo ma kamano biro bedo ka chopo giko. Kok manya kor Muge Jwang'a weche ma bende biro bedo ka tuch e kor gwenge mopogore opogore pacho